gi jogo duto mabende oro ote ageni gi thoth ahinya to mae kawe ka mondo mi wayud paro mogik mabende biro kar kae. Achako di Apopo Lentana, ote mar David Ochola Janyabola, iwinje kanyo kako wach. Adama na comment wach oso chike iparo ni chike okuwinji kibele kano dhi 2013 election mane no wane Grand Coalition government manane bane speaker no kendo standing orders of parliament mono ngeni wan modhi bedo majority e bunge mabiro 2013 2017 o ministers yiero gi speaker bedo chairman leader majority angowa no akia ni wan modhi bedo minority in 2013-17 parliament no akia no ngeni wan modhi bedo gi MPs mang'eny ODM bedo gi mang'eny no akia bange no inya paro phrase ma terrain of numbers kaka notiyo 2013-2017 parliament terrain of numbers close check ngeni ya ka do ni ma in charge of implementing check ni to ya implement rade close check ni pani ni bo implement dogi nyamo ka bicho lokore mana kaka ngano wacho kanye comment wacho no walos chike for posterity mangi mbele ok ma protect ma preserve sani rumuga 2027 wakia we don't know about 2027 tunako protect Uganda o protect jo Kenya kikneni wano Uganda luo mano wante serikali wano magilo chike mariji molo kara mano wano kantinda what time protect human rights kaka wasate bogachon ng'anyo nakiwa jio ng'any jio dhikuma nyalo present position gi mondo gi akigi serikali duogi kaka sari dakteche ng'anyo dakteche kodhi ng'anyo gidhi gine gikoba ng'anyo dakteche fa center Afya house ka jio pur ng'anyo gidhi Kilimo House oga kod ni pur ng'anyo de gara apana gidhi office serikali ma is to address issues mang'anyo go dopiny ka kanyo to dhi kanyo koro dopiny ng'anyo gi issues mang'anyo kaka watu wang'ide manyo shikane mar Albert wala dhi ka Ministry of Interior gikoro gi omiyo gi police abduct ng'ato from to ng'anyo gi bedo example gi wach mani koro police monjro ways to take responsibility the DIG kamondo resign or step aside step aside and we ko gi kae idhi your office idoge kon what step aside to resigning and we ko completely mo ja ko ko man ni dem dwaro ai angeni waduogo gi mar DIG kachel kodaka OCS ma